Ramogi yena monda goniero kamano kuom yiero Ramogi TV kaka tesed mari makelo ni weche manyien e kinde ka kinde. Gie thuolo ni waikore mar kelo ni weche manyien mag Migago ka in gi thuolo mar oro ote mari machuok e laini maro mar ote machuok ma en 2-600. Kapok wachako, wawinjane mago mwamiyo pek. Duol mar Governors e pacho ka manyo yore mag juolo omenda ne counties. Jatend piny Kenya William Ruto ogwelo manen jatend migawo matuke Rashid Echesa kaka jakom mar board mar the Kenya Water Towers Agency e lokruoge motim e lemo mag sirikal. We need to reach out a target of over 50% in every county. Jotend migepe mopogore otele chenro mar pidho yiende e gwenge kaka yore mag reso alwora. Machiegni Ramogi, nyinga Milton Ochieng. Duol mar Governors e pacho kaeri, jotelo makuku maduon bura ma Jubilee ogolo ote motelo ne romo margi mar jokanyo ma ochan tarik 22 dweni. Ywaruok osebetie kind kweth mayango telo mopogore e duon burano gima bende chal ma olo koyo e wi chal mar romo ma juma manyien. Wawinjane chenro mar romo no madhi nyime. Murathe na Kioni wameondolewa kwa chama, kumaanisha kuanzia leo kwenda mbele sio wanachama tena wa Jubilee. Kwa hivyo kama Murathe hatazungumza tena, Kioni hatazungumza tena, watakuwa wanazungumza kama wananchi, lakini sio hata wanachama, kwa sababu kwa kizungu ikisemekana expulsion inamaanisha nini? Kuondolewa. There is no NDC on Monday, and this is a team that has been following the law. And we are just awaiting what the Registrar of Political Parties is going to forward by next week. If they go ahead to convene a meeting on Monday, it will just be assumed that it's just another political rally, which anybody is free, but it is not binding, and it is not legally binding. I think that's so now they are former members of Jubilee. Ramogi, mano ne moko kuom weche madhi nyime e wi ywaruok matelo maduon bura mar Jubilee. Ka wadhi nyime en ni gavana ma Migori Ochilayako okwedo paro mar medo osuru kopimo chenro makamano kaka yo mar mayo jopiny omenda magi e kinde mapek mar ngima medo mana idhore piny maru. Gavana no oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kowacho ni sirikal no tiyo kod yore mopondo e kwalo omenda mag jopiny ka giwuondore ni gin mago mag chenro mag duoko piny nengo mar ngima. Omedo ni piny owacho onego ne ni jo Kenya duto ochulo osuru maonge dewo wang' ng'ato kaka yo mar yudo omenda moromo e duoko piny nengo mar ngima. Ayako nojiwo jood bura mar od bura mamalo kod mago mag Senate duto mondo bi olwar paro makamano mondo migires piny mane ogoyo negi ombulu. I want to ask our national leadership, particularly members of Parliament, Senate and National Assembly, to reject any attempt at increasing taxes. Our Kenyans are overtaxed. The problem we have with our revenue flow is that we have not widened the net. Only 40% to 47% of Kenyans are paying taxes at the rate at which it is being levied now. The whole idea of raising the amount that is to be taxed from people is a lie. The government nationally is lying to itself. Just widen the net and start complying at family level. The family of those in power, from the ministers, just audit them. You will find they are not paying taxes for the resources or the wealth that they have. Paro mopogore opogore nowuok e kinde romo mar kawo pach jopiny e wi chenro machano bajet mar kaunti ma Garissa ka kweth achiel siro lwedo e kinde ma kweth machielo to kwedo bajedno. Paro mar ng'ado atamalo 3 mar osara mag jotich mondo tiye gedo e chenro mar piny owacho mar gero udi ma nengogi ogonyore noyudo kwet motegno kowuok kuom jopiny.
Kara kamano kweth machielo to nosiro parono ka giwacho ni mano en yo makende ma piny owacho nyalo tiyo godo e golo piny Kenya e bugo mar gope. Jakom komitino ma bende en jaod bura ma Lefty ne olero ni kamati mare dhi golo lipot mare kaluwore gi paro mane jopiny ogolo. This finance bill is draconian, to be very honest. I'm part of the Kenya Kwanza team. I was elected on ANC ticket, but I don't agree on some of the things that are on this. Yes, the world is facing economic downturn. Yes, we need to grow our economy, but if we rush, then I think we are going to suffer. The other thing is this 3% housing fund. I think it is not timely. Our civil servants are not paid handsomely. So asking them to pay extra 3%, I think, is just too gross. And we want this budget committee to address that. Watu wanasema mshahara yetu usikatwe. Civil servants, public officers. Okay, mshahara yenu usikatwe. Nyinyi mshahara mtapata kutoka wapi? Kama yao wanakataa pesa ya wasilipe tax, na ule mtu ambaye ako nje si anataka kazi. Kazi itatoka wapi? As a country, yes, we are in an economical crisis, but as one of the elders have raised, you have heard, if the government will not tax, where will they raise the revenue? So that is now the discussion that we need to have. And as a government, we only, apart from the grants that we receive, we only depend on our local revenues, and if we will not tax Kenyans, so where do you expect the government to get money? Jatend Migago matuke machon Rashid Echesa oyudo tich manyien e sirkal kaluwore kod lemo manyien ma jatend piny Kenya William Ruto opodo ne jogo kawuono. Echesa ogwel kaka jakom mar Kenya Water Towers Agency Board kobiro tiyo kuom thuolo mar higni 3 kochakore tarik 19 dwe mar 5 higani. Kanochiwo lemoni, Ruto nothicho oko Migosi Kariuki manowal kod jatend piny Kenya machon Migosi Uhuru Kenyatta. Jatend Migago mar Alwora Soipan Tuya bende owalo Elisha Busienei kod Michael Waititu kaka jokanyo mar board mar Kenya Water Tower Agency. E welogo bende jatend piny Kenya owalo Gilbert Maluki kaka jakom mar National Irrigation Authority Board e kuom thuolo mar higni 3. Joshua Toro ogolo oko e lemono. Riwruok mar jopuonj NAT bade ma Migori okwayo jod bura mamalo mondo kik kal paro mar chik mageto medo osuru e moko kuom mwandu kaachiel kod ng'ado atamalo 3 mag osach jotich ne chenro mar gero udi. Jopuonj gi kotelnegi kod jagoro mar NAT bade ma Migori Roslyn Wandigi wacho ni osach jopuonj donga matin mokalo tok oseng'ado osuru kod hola mamoko, omiyo ok ginyal yie mondo chako kawo atamalo 3 mar osachgi kaka paro mar chik mar omenda nodwaro. Wandigi wacho ni jopuonj ne osegero utegi kod hola mane gikawo kendo ok gidich kod ute migero kod piny owacho. Gikwayo jod bura mamalo kod mago mag Senate ni kik kal paro mar chik ka bende gibuogo mar dhi e ng'anyo. Jopuonj wan osegero udi kendo gigero udi maber, kendo jopuonj osekawo loan making jo payslips mag jopuonj, to jopuonj nigi loans mag millions. Gima gidongo en gimoro matin. Apart from that, jopuonj wagi nitiere mantiere gi banks moko mechak iluongo ni advance ni japuonj yudo kodong' kata gi 2,000 kende, to family bende en go, depending gi nyithindo ma en go, relatives modak go. Ok wabiyie ng'eto moro amora e payslip mar jopuonj. Serikal oseng'ado pesa irgi e osuru mopogore opogore. Masani endi miyo japuonj koro gonyore mna gi pado. Sani endi kaponi ochako ng'ado osuru moro machielo, to jopuonj gi endi biro bedo
e okang' ma samoro ok ber ahinya, ma samoro kata mna utegi kata nyithindgi kata dakgi samoro ok bi bedo maber. Machielo, jopuonj paro ni kapo ni nomedgi msara, te wanyalo wuoyo gi sirikal ni samoro ne nyalo bedo gima med. To nomiwa winjruok moro kanyo mane ok okete pesa. Koro sani gimidhi ng'ad ne idhi ng'ad ang'o? Punda amechoka. We are tired. Teachers have not been added even a single cent for a period of years now. Why tax? It is better they give us an increment in the salary, then we also accept that it is deducted. Bunde moko maromo 96 omaki koa e lwet jojore michichno osebedo ka kwalo jamni e kaunti ma Samburu. Bundego eko moting'o nyaka kido mar M16 oyudi bang' apedha mosebedo kitimo kod jumbe 3 mokalo. Apedha no omiyo yudi diek ma kwan gi romo 72 ma bende nokwal kod jonjorego. Kata kamano, apisa mag arita pod manyo jamni moko ma kwan gi dirom 169 kod bunde moko 2 mawachore ni jokuo jamni nolal godo. Magi noyangi e kinde romo mar apisas mag arita ma Samburu, kama jatend migawo mar arita Kithure Kindiki notimo limbe. Hizo zibango hizi magazine ziangalia huko. Ndio kwa tofauti. Hata Jokanyo mag duond bura mar UDA kaunti ma Isiolo owacho ni giseketo ikruok makare ne limbe ma jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny Kenya William Ruto igeno e chenro mar lamo monywako kanise mathoth e odiechieng' makiny. Jodolo e alworano osingo maji oganda mondo mi ochop orwak jatend piny Kenya e romo makamano. Na kuomba ukikuja Isiolo tunataka kusikia mambo yale umetupangia mazuri. Tumefurahi sana kuona kuna viongozi wamepata nafasi kwa serikali yako. Mbati tunakuomba kama viongozi wa hustlers ukiwaangalia hapa, tunakuomba Mheshimiwa Rais, jaribu kuweka hata 2 watatu. Wakiwa pale sisi hatutatoshea zote. Wakiwa pale watu 2 watatu kwa viongozi wa mahasla hapa Isiolo, tutafurahi na tutaendelea kusimama na wewe hii miaka 5 na hata hiyo miaka 5 ingine. Sisi ndio tuko chini na sisi ndio tunaingia mpaka kwa vijiji. Viongozi wote wale walipata viti hapa wakiongozwa na Abdi Guyo ambaye ni gavana wetu, na sisi kama viongozi tuko tayari kufanya kazi na serikali ya kaunti kama viongozi wa UDA. Kwa hivyo tuko na furaha sana kwa sababu ya Sunday, na ninaomba wananchi wote wa Isiolo waweze kutokea ili tuweze kujaza ile hema siku ile kwa furaha kabisa. Tushukuru Mungu pamoja kwa sababu ya kile alitupatia ambao ni kikubwa kwetu. Sisi tuko na furaha kama viongozi. Kampen mar pidho yiende dhi mbele nyaka skunde ma pachoka mar jiwo jopuonjre mondo mi onywak chenro mar pidho yiende kod ber alwora. Jokedo ne ratiro mag alwora nyobago chenro mar pidho yien e skund primary ma St. Joseph Kisoko Boys mayudore Nambale kaunti ma Busia. Kaunti no nitiere gatamalo 7.8 mar bunge ka jokanyo geto mar kwako alwora kod atamalo 10 mar bunge. Apisa mar bunge kaunti ma Busia Vitalis Osodo okwayo jopiny mondo riwre e pidho yien kaka yo mar abugo kuonde ma pi wuokie, geng'o oula makelo midhiero kinde ka kinde kin mamoko. Chenro no mano sir kod riwruok mar Bottom Line Unique Association jiwo oganda matindo kod madongo mondo tudre e reso alwora kod kor lwasi. To ensure that they're called bottom line, to ensure that we mitigate the effects of climate change by planting trees in this school. Sasa mimi nitawaomba ya kwamba wacha tusingatie mambo ya kupanda miti, because through this tree planting tunaweza pata fruits, tutapata mamboga, tutapata kila kitu. We are partnering with all county commissioners, all regional commissioners, all county governments to ensure these drives goes as planned, and we need to
to reach out a target of over 50% in every county. We want to believe that you have brought everything to the bottom of it, because the children are the true ambassadors of all the information, and children do learn more by a practical approach. You have shown them how to plant trees. So if it's a matter of climate change and everything else that pertains to making the nation green, I think these children will take the information home. The trees, for us, for example, we're able to have open-air classrooms, whereby when offering lessons like art and craft, then comfortably young ones will be under shades as they learn. Jagoro mongirore Migago mar ohala Alfred Kombudo tayo chenro mar pidho yiende alwora manyakach. Chenro makamano geto mar resa alwora ahinya to manyakach masiko kale midhiero mar oro kod oula. Millicent Adhiambo miyowa ler kowuok Nyakach. Millicent, inyalo nyisowa ni in Nyakach kama chal nade, to nyaka ne chenro makamano chakre, ang'o gang'o mosetimore, to jotelo mage mosebiro kanyo. Millicent, kinyalo winja, thuolo en mari. Achiel kachiel kwa wuok e ward ma North Nyakach, skund primar ma Rarieda Kokech, kuma bende chenro mar sidho wach pidho yien kaka yor kedo kod lokruok e kor lwasi ma bende nochaki higa mokalo kod jatend piny William Ruto, ma en kod geno mar pidho yiende bilion 15 chop higa 2032 dhi nyime kaendi. Ka odiochieng' ma kawuono wan kod migawo adek ma bende ochopo kaendi mar sidho wach ma kamaendi mondo neni weche yien opidhe yo makare mar kedo kod lokruok e kor nyandi kendo tero nyime weche mag rito alwora. Abro tero achiel kachiel ir jokanyo mondo giledwa to chenro ni ka gichake odiochieng' ma kawuono gigeto kod ang'oa, to yiende adi ma gidwaro pidho, to bende kaka gichako chenro ni endi gibro chopo kode kanye, bende lek mane oket kod jatend piny William Ruto no gimbe gibiro chopo kode chop higa 2032 machiegni. Ibro chako naga nyingi king'iyo kacha mondo inyisa ni kaka umakoru kaendi migepe adek, mano African Guarantee Fund, Department of Trade kod Department mar Forestry. Ang'o mi uchopo kaka wuono to kotenore kod chenro ni endi, un gi lengo mane kata ang'o muwem kod chenro ni? Niluonga ni Patrick Lumumba, atiyo gi African Guarantee Fund. African Guarantee Fund wan watiyo gi organizations machiwo pesa ne wafanyi biashara matindo tindo. Koro watiyo gi banks mondo konygi. Koro partnership marwa gi Ministry of Environment, gi State Department of Forestry, gi State Department of Trade, en manani watemo contribute, watemo konyo mondo wachop goal mane rais ma Kenya oketo mar mondo ji plant trees 15 billion by 2032. Koro watiyo in that partnership, wakonyore gi departments gi mondo ji, community, skunde, individuals mondo gi plant trees. Trees ma plant go bende gitiyo tije mopogore opogore in terms of konyo deforestation, against deforestation, greenhouse emission. Ingeni gini te kawaneno kaka floods timore gin mana ni nikech climate to change. To koro mondo wa mitigate weche mag climate change ni nyaka ji o plant trees. Then thirdly, nitie fruit trees bende. Ok mana trees moga gi, but fruit trees gin trees manyalo kelo ne ji pesa, community pesa. Kuom weche mag carbon emission, ginya yudo carbon markets, ginya yudo fruit trees ma bende gi ensure ni gitere markets mondo giyud pesa. So ma en gima watemo timo, to ok ni mae wachako kende, en gima wabro timo through and through. Ka bende wabro chako waduogo wamedo trees moko, wasekonyo pidho trees 22,000 2022, but koro wadwa medo kendo wadhi kuonde moko mondo watim gini. Erokamano ahinya. Machiegni kapok abiro iri ruoth makaendi, abro wuoyo gi nyadendi ni endi nikech seche mane wawuotho, seche mane timo wach mar pidho yien, waneno ka dalane osepidho yien modhuro, then welo ma bende ochopo ka gi bendo nyalo medo pidho yien moko e dalani. Nyalo wachango to era kinyalo jiwo jodak malwora ni mondo med bende pidho yien e konyo kedo kod kor lwasi mosesiko kalokore kendo kelo midhiaro mopogore opogore kaka weche oro kod oula. Machiegni chagi nyingi. Erokamano ahinya ne Ramogi, an iluonga ni Pauline. Ago erokamano ahinya gi gima neno kawuono e Nyakach ka. Chutho dajiw jothurwa wapidhuru yien. Gima neno wapidhuru yien. Ne ok ang'eyo ni jotelo nyalo donjo e dala, to gima neno wapidhuru yien.
To damed jiwo kata mana kijende kik ijar tich. Watiuru tije waduto, obed kijana, obed nyako, obed miyo, watiuru tich to moloyo tij yien, wapidhuru yien. Koro in isepidho yien adi nyaka nichak pidho yien. Ka ng'iyo dalani kacha, kizungu dendo ni aneno ka in gi fresh cover maber, tiende yien mang'eny aneno ka in go kanyo. Isepidho adi nyaka sani to kawuono medni andi e dala kanyo? Gi sani asepidho yien moingo 3,000 to kawuono medna yien 4. Manyiso ni wan gi medruok. Yes. To pod ibo medo dhi nyime kod pidho yien e dalani kanyo? Pod abro medo pidho yien. Pod abro medo pidho yien kadhi mbele. Erokamano ahinya. Katieko abiro ir kaka in ruoth makaendi, welo omonji e dalani kaendi mar konyo pidho yien mondo uked kod lokruoge mabende kelo midhiero mopogore opogore kor lwasi. Inyalo wacho ang'o chenro mokel kawuono ni endi, to ere kaka inyalo jiwo jogo mabende irito alwora ni kotenore kod wach pidho yien kaka achiel kuom rito alwora? An iluonga ni John Onyango Koth, an area chief mar Asao location. Where we are sitting is in Rarieda sub-location, one of my sub-locations. We as the people, one kaka jo location Masao, wase kawe very positive, ji mor, kendo ji nigi lo nyaka nyithindo matindo majo PP1. Samo kele yien to gibiro mondo gikaw yien. Nyithindo osepidho yien e miechgi ma nyathi ka nyathi nigi yiende mopidhe dalagi. Chake weyo mano e sikul kama kura chunge miluongo ni Rarieda Kokech Primary School. Wasepidho fruits kendo wasepidho yiende, both exotic and indigenous. Wasepidho fruits like grafted mangoes, wan gi grafted oranges, wan gi avocado. Kendo school koro neno maber. Ka nang'iyo school ni kia gi chien to kata yien minyalo neno ma exotic kiwuoge oko onge. Waneno mano thoe ma wan go kato kendo kuro nyithindo nwang'o yien kendo kuro nyithindo mor. Kendo mae wabro instill a good culture e nyithindwa mondo mi gibed very positive e weche mag taking care of the environment. Wang'eyo ni koth ni yiende ka ng'eny to kendo ywayo koth, kendo area nyalo bedo gi environment nyalo change, climate nyalo change kaluwore gi forest cover kata tree cover mane area. Jo gweng' waka, jo area waka osebedo gi moro, jo madongo, jo matindo, mine kod wuone moloyo kendo kawase yudogiga within the location ka e center mwasebedo kwa receive gie. Kwase receive gie location ka wase tudore nyaka gi locations moko ma outside the neighboring locations. Mayendegi osepidh in the whole of Lower Nyakach Division kendo Central Division bende gi North Nyakach Division mwapaka na godo. Kendo jogo mor kendo samora mora gi penja ka wuotho ti penja ni to yiende biro karang'o. Mangiso ni yiende gi you are interested. The problem makuro wan go kendo ni aftercare makuro nyaka wapuonj jowagi nikech yien kirito kata higa achiel juma ka juma iolo ne pi ok ochuno ni nyaka iol ne pile to yien biro survive kendo biro dongo. After 1 year yien no nyalo dongo naturally. Aduoko nuero kamano jothurwa kendo konywa med rito yien. Wabiro bedo kwa wuothe gweng' ka gweng' gi list manyochwa miyo go ji yien mondo wane kaka yiende wago dhi mbele. Erokamano ahinya. Mana kamano Milton, kaka isewinjo kaka oganda oselero yore kata okenge magikawo mar pidho yien, ka wang'eyo ni Kisumu kaendi nogol kaka gweng' kata county ma bende gima kisungu dendo ni forest cover ne ni piny kod 0.2 kata 0.2. Gi thuolo ni wageno ni chenro mochak ni endi biro medo percentage no kata atamalo no endi mondo dhi malo ochop kata atamalo 12 kaka idwaro kod piny owacho mamalo ni county ka county ochopi mondo chop e wach mar pidho yien ma bende gigeno ni chop 2032 to yiende duto ma ibiro pidhe Kenya kaendi biro chopo kwan maromo bilion 15. Gi thuolo ni endi abro wei mondo wamed go tach kaendi welo mano sedonjo oting'o jagoro maduong' e migawo mar weche ohala ma bende ong'ere kaka Alfred Komundo. Gi thuolo ni dicho timo tije mamoko ang' nwayude seche ma mbele gweko mondo mi omed nyisowa mathoth kotenore kod wach sidho yiende kata chenro mar pidho yien e alwora ni. Ka kamano kionge penjo moro amora abro duoko ni e studio mondo idhi nyime kod medo kelo weche ma medo donjo e mesawa mar keweche. Milton an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, ageno ni in bende kapok iwuok kanyo nyaka wang' ni pidhe kata mana yien achiel moro.
Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, nyakwara Ramogi yena monda kaw yweyo mokwongo e chenro mar Migago. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. Totieno bane. Roslyn Obala. Jitenya lodi e school to jiadimu agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kiki baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Funga season kishabiki. Jishindie Smart TV kwa shabiki.com kila wiki. Predict games za leo ndani ya shabiki.com kwa kutumia 100 bob pekee. Na uwe mmoja wa washindi wetu wawili wa Smart TV kila wiki. Jishikie Smart TV na so moja ndani ya shabiki.com. Tembelea shabiki.com ili kushiriki. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Get a quick logbook OTE to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Machiegni kendo geno nitie nohala mag mwandu mag nam kod mwandu manie bwolo nyalo nyayo thuolo mag tije ne rowere 5,000 e pacho ka higa ka higa. Jatend migawo mar nam kod mwandu manie bwolo Salim Mvurya jiwo rowere mondo oyud tiegruok makare mabiro ikogi ne tijego. Mvurya ne lose nyasi mar sidho kondo jopuonjre 136 e kar tiegruok ma Ukunda e kaunti ma Kwale. Jopuonjrego nosomo e bwo sir mar chenro mar Blue Economy kendo giwuok kod lony weche mag bero ohand nam kod loso gige ma itiyo godo e nam kaka yiedhi madongo. Mvurya nosingo mar bero tiegruok makamago mar iko rowere ne tije makamago mamedore ahinya to molo kadho nam chumbi. What we are saying is that we are expanding the opportunities in the blue economy sector. So I've directed the State Department of Shipping and Maritime to link up with the county government here so that they can devolve the courses that are being offered at the Bandari Maritime Academy, so we make them more accessible here in the region, because we have agreed with various shipping lines that every year we'll be able to send them 5,000 young men and women to work in the various ships. So we need to prepare them. Ndio tunakuja na njia mbadala ya kuhakikisha kijana anapatiwa ujuzi either wa kuweza kujiajiri mwenyewe ama ya kutafuta opportunities katika zile mashirika ambazo zinaingia, maviwanda ambavyo vinaingia ndani ya
county ama nje ya county pia. Kwa mfano sasa hivi kuna Shimoni Port ambayo tayari imeanza construction, na kunayo kampuni nyingine iko Kibuyuni, na kuna nyingi ambazo zimeingia tayari, na pia kwa kukuza uchumi samawati. Sisi kama serikali pia tumetafuta partners wengi ambao tunashirikiana nao ili kuboresha hali ya uchumi samawati. Telo madho wedhe aluora ma Nam Lolwe koro dwani Migago mar lupo nyuan jolupo matiyo gi Nam Lolwe e chenro mar pith mar rech kaka yor konyo e bero sekta mar lupo ma ok ni keto mana maino e siro jopith rech e yewni. Giwacho ni sekta mar lupo sani okwaki kod midhiero mathoth kaluwore kod kit kiluwa moko maricho ma jolupo moko tiyo godo mosemiyo kwan mar rech odok piny e Nam Lolwe. Jakom dhowedhe mar Nam Lolwe Tom Guda kod nyawadgi motelo ne dhowedhe mayudore e kaunti ma Homa Bay Edward Oremo okoni sani owinjore owe nam oyue mondo mi rech onyuolre mathoth, ka gidwa ni sirikande ma counties moluoro Nam Lolwe mondo makre gi migawo mar lupo e piny owacho mamalo ma siro jolupo kaka yor bero sekta no. Wasewuoyo gi program mar ABDP mondo orang kaka ginyalo keto jolupo odonje program ma puro rech e nam. Aquaculture ok en mana puro rech e lo, en puro rech bende nam. Omiyo oganda wa mag lupo ma nyalo bedo kendo opportunity margi mondo giwuogi we nam oyue matin, mondo gidonje pur mar rech, mondo nyak gi obed malo, to kendo bende gipuonjre ohala manyasani ma yudo support koa kuom ABDP. Wadwaro bende ministry both at the national level to gi county level mondo ket a day ma specific for capture fisheries. Nango nikech watimo a lot, tiyudo ka gimwatimo malot ni kama wakete kendwa mita to wuoka ne ma tichwa mwatiyo bedo ni onge mamiyo koro teko mag jogo malawo rech e nam ok nere kipogo kek man malo kata kek man piny ka. So en gima wadwa dhiro gi national government to kendo wadwa dhiro gi county government ahinya for Homa Bay mondo wabedie gi odiochieng' mag jolupo ok jo rech te but jolupo e Homa Bay County mondo wabe wa showcase gigo mwatimo. Riwruok mochung' ne johala KNCCI nigi chenro ma jiwo ohala e kuonde timo ohala miyawo e counties. Okang' ma kama oting'o puonjo johala matindo kendo ywayo joket mwandu mawuok oko e yawo chirni e counties. Jalup jakom ma National Chamber of Commerce Laktar Eric Ruto kane loso kod jokanyo mage mawuok Kisii kod Nyamira e boma ma Kisii ne oyango ni gibiro jiwo hola michulo mayot ne girube kaachiel kod rwako weche lony manyasani e loko ohala. Olero no okenge ma kama mibiro siro kod counties biro kelo ber ne johala kokwayo counties mondo mi oyie ochiw lesen mapiyo ne johala ka gigeto yudogi mar bero yot kendo keto yot e loko ohala. Sisi kama Kisii tumeamua kwamba tutasupport Daktari Eric Ruto na Mustafa. Kwa hivyo Kisii wote wa Chemba wameamua. Leo tumekuwa na delegates wa Nyamira chapter na Kisii chapter. Wote wamekuja wakiwa 11 na tumeweza kuongea na hawa leo kuangalia vile kongamano letu la wanabiashara la Kenya National Chamber itakavyokuwa siku zijazo. Tumeweza kuongea na hawa na tumefurahi sana kwamba hapa Kisii wanabiashara hapa they are very vibrant, na tungependa kwamba tulete ile services zetu ya Chamber of Commerce and Industry. Tumeongea na hawa wangependa kufanya biashara hata nje ya hii region ya Kisii and Nyamira region, na tumesikizana kama Kenya National Chamber of Commerce at the headquarters tutakuwa tunawapatia information. We've had consultations regarding our chamber. We are here, we commit to support them and build their capacity so that they can support and guide the county government in the region to drive economic policy that will allow businesses to thrive. We have done it very well in Mombasa, and we will share that experience with the chapters here. We've had very candid conversations. They know what they want.
Gwandruok ewi weche mag lope osekelo midhiero mathoth noganda jokogony kod jokanyakwar mathoth gidwaro ni piny owacho mondo resgi giyudo obok mag lopegi bang' higni buora mag ng'ur ewi kaka oserochi ratichgi mag bedo gobok mag lowo. James Okoth noluwo wachni kendo miyowa ler mathoth. Gik nyono 80 to abiro nyono ka onge lowo nang'o to mae lowo pa kama nokenda kanyakwar e dala waka. Mano e penjo mathoth oganda jokogony osebedo ka penjo kuom higni buora bang' piny owacho golo obok mar kawo lope kweregi e weche mag dongruok e kinde mane ichwalo kiewo mar manispa ma Kisumu. Tie dewa tie wan wadak kanyo koro iketo wa e municipality to mano man is our ancestral land. Wan wawinjo mani mak manyino selosi makoro pogo kind kugony kod kanyakwar. To kan wadhi wacheko gino maber to wayudo ka part mar kugony obedo included e kanyakwar e yo ma wan wegi ok nwang'eyo. Wachno waseluwo all along from 1976 nyaka koroni. Mogo kuom midhiero ma oganda joka kanyakwar kale ma bende osetamogi bedo gi obok lopegi gin buche mag doho ma kinde ka kinde e kindgi kod jonyiew lopego. Ng'ato obire lobno ma ike wuonwa ta ike minwa ta ike owete owadwa ta ike okelo title deed mabandia okelo na court order motama iko nyakomera mo akane muchari dweche adek na dhi e court ma court nomiyo mera ma dhi e iko. Bang' iko mera no korko keta gi kes sani ma ok ayue ni mano lope. To gima litna wach lope gi nochak lu chon 2010 kucha. To so far kata an mawuoyo kani oda no wang' nikech lope go. To ng'ama no wang'o lope ka biro ng'i onge. Masani adaka kaka winyo. Aonge kata dala, aonge kata kamoro manyalo jote gi nyithinda. Nono weche machalo kamago ema ne okelo ogandago kanyakla bang' apisas matayo chenro mag lowo luongo romo mar lero ni gidhi golo oko kiewo mantie gie sechegi kendo goro kiewo machielo motelo ni loso obok mag lopego. Bang' mano, oganda mabiro yudore e kiewo mar boma biro chulo omenda mag bombe ka joma ok nyal to ibiro daro. Paro mathothgi ne obalogo. En ofis sirikal manotimo makosa go. Koro onge kaka wan ginyalo penalize wa. Koro wakwaye ni seche ma giloso map go garama gi ket kum sirikal nikech jotije sirikal manichulo msach sirikal gi sirikal ema notimo makosa gi duto. Kata obedo ni wach ni pod ni e doho, okil Kenneth Amunde lero ni kalure gi chik mane itiyogo ndalogo, oganda joka ogony ok ne onego kaw lopegi ka oganda joka nyakwar to onego non mana ka bende ne ochulgi omenda ewi lopegi mane okaw. Onge kaka Kisumu kogony adjudication section nyalo bedo part mar lope mekaw for that particular purpose. Keche no onge gazette notice no. But as to part mar joka nyakwar, I think neto nego bed ento nego lowe through other formulas. For example, ne kabedi ni nentiere that gazette notice kaka waneno cha to they were captured. Then another question monego bed ni bedo compensated. Keche cap 295 loso kum processes mang'eny manyaka lo banke to gazette notice eka mondo me wach no officially lope gi nokaw gang'o gi national government. Duoko mar midhiero mar lowo mosechando oganda joka kogony kod joka kanyakwar kuom kinde ni e doho gie sechegi. Kapek koro omigi mar chwalo duoko no mapiyo, poni gibiro bet piny kendo loso winjruok e kindgi giwegi. James Okoth, Ramogi TV. Obila e gwenge mag Githunguri e kaunti ma Kiambu timo nonro matut mar yango masira mathoe mag ji ariyo maliekore ni notho bang' madho kong'o ma ok opuodhi. Masira makamano manotimore e gweng' ma Ikinu bende owe ji mamoko 6 gi hinyruok makoch kendo pod gimedo yudo thieth e osiptal ma Kiambu Referral.
Nonro yango ni kong'o makamano nokele gweng'no gi dereva moro mar lori mating'o osigo manowuok e imbo mar Kenya. Wachore ni dereva mar lori no bende nomadho kong'o makamano, kata kamano nyaka gie sani ndache pod ok oyangi. Jodak ma Ikinu sani koro kwayo mondo mi otim nonro matut mondo mi omak achich manomiyo ji buora oyudo masira makamano. Tumeangaliwa. Juu sina shida yote mimi. Pande yangu sina shida. Juu hata mimi pombe nakunywa hiyo tu makali tu kwamba hakuna pombe ingine mimi nakunywa. Lakini ile iko wameweka nini sahihi. Si hiyo ati ya kwa majani huko sababu ligongani. Na kufikisha sasa hii pombe imeua watu wawili. Mmoja ndio wako hali mahututi, lakini wengine wasita bado wameelekezwa katika hospitalini, na bado tunaendelea kusaka wale wengine wako kwa hii mtaa, tukisaidiana na wamama. Zaidi wamama wako na uchungu wa hawa watoto. Sasa tunaendelea na mbele ya kusaidiana, na bado tukiwashaka bado tutawapeleka ndani. Inauzia hapa kwa barabara na kwenye chondo. Ukiambia polisi. Ate? Ukienda kuambia mtu wa serikali hawezi kutabiria hiyo nini? Sasa mnatakaje kama wakazi wako? Tunataka sheria ichukue. Jadolo Ezekiel Odero oyudo fungruok bang' doho ng'ado ni biro kumo omendane manie bengi kuom thuolo mandalo 14 kowuok e ndalo 30. Ezekiel kata kamano ok bi yiene golo omenda moramora e bengi nyaka chieng' doho miye thuolo matimo kamano. Bura mar Ezekiel Odero ni e doho kendo biro dhi nyime wuok tich ma juma manyien. Jang'ad bura Benmark Ekubi ochiwo thuolo ne obila ne ginyalo oro kwayo machielo mar dino account mag Ezekiel Odero e bwo chik. Jakom riwruok ma jo bodaboda ma pacho ka Kelvin Badi osiemo josiasa matiyo gi jo bodaboda e ng'anyo e wach kembe mag sukari e kaunti ma Kakamega. Tend riwruogno ero kwero japiko mondo mi kik gidonjre e weche mag siasa maketo ngimagi kama rach e kinde ma omakgi ka josiasa giwegi to dok miechgi. Badi nyochopo kendo nokonyo jo bodaboda mane osechoki mondo mi odinne trakta mating'o niang' kochomo e kambi moro. OCPD makanyo Stephen Momi nyokwayo mondo mi giriwre gi jotich e wi dino ne jo bodaboda ma josiasa oseketo biro tiyo negi. Kuna watu wanataka kutumia sisi kama wana bodaboda vibaya, si ndio? Yes. Wanataka kututumia hadi sisi tuende kwa maandamano. Mmesikia maneno? Iko ndani yenu. Nyinyi mnaona kwenda maandamano kitu ya maana kweli? In case wewe ukiandamana hiyo siku yote utaspend kwa barabara ukipigana na huyo speed na tear gas. Utafanya kazi? Na ukirudi nyumbani utaambia mtoto ati nilikuwa maandamano ndio maana sijakuja na sukari. Mtoto atakusikia. Ataona hata wewe mtu mjinga tu ajielewi. Yeye atalia anataka haki yake na haki yake ni chakula. Tumeyasikia yale yenye kiongozi wetu ametuelezea pamoja na viongozi security yetu yote, na tutatii na tutafanya nao kazi pamoja, ila tu tutashirikiana na wale viongozi ambayo kwamba wanakuja kutuambia ili tuingie katika barabarani kwa kufanya maandamano yale yasiyokuwa mbele na nyuma, kwa sababu sisi tuko hapa kama wahudumu wa bodaboda kwa minajili ya kulisha watoto wetu, kwa minajili ya kusomesha watoto wetu. Tutaruhusu kwa maana tuko na mawasiliano na usalama. Kwa hivyo ninashukuru pia rais wetu wa bodaboda kwa maana pia ametufungulia mwanga, kwa sababu wale viongozi ambao wanakuja kuhusisha vijana wetu katika maandamano wao wako faida yao, na sisi tuko tayari kusimama vyovyote ili uchumi wetu uwe bora. Mine is to urge bodaboda operators to adhere to the traffic rules so that we can reduce the road carnage on our public roads. Do not wait for the police to correct you. You know the laws, and when we are out there, we usually enforce them to ensure that there is a tranquility and the order on our roads. Ramogi yenamunda ka yueyo mar ariyo to kapok adhi yueyo
Asoma ne moko kuom ote museorono e laini mar ote machuok ma en 3-600. Felix kawuoge Masumbi wacho ni jakablaka mosi kanyo Ramogi ler mokalo, kaeto jawinjwa moro moko ndiko nyinge wacho ni please what's going on since yesterday there is no citizen and Ramogi kanye onegi nyiswa kama intie mondo midusa mawa olos laini no. Ageno ni baba wa wuon Adoyo Singa wuon Adoyo bende neno Migago mano Sara Singa, kaeto Milton Ramogi ler bondo kabisa. Ote machielo bende aneno kanyo ka Sara Singa ndiko gi mang'eny. Ramogi ler kendo wach romb jogo en mana chamo pesa. Machielo bende wacho ni Ramogi ler ahinya kendo ndisore mano Irene kani Nairobi. Mae Milicento nyakwar jomoko Ramogi ler kendo oketwa ong'ala manyime mar yudo weche manyien. Amor gi Ramogi TV. Aneno gi baba wa aparo ni nuoyo mano Sara. Kara kamano nyakwar Ramogi pod an gi mathoth kikidhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Wala mino chienga tandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Kidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Minja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen otieno. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere Kidi Lwanda omuoche kind osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo, wange gi nyaka miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo Pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi, wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro an jatich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso Sadeko Otieno e mine wacho. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika.
Machiegni kendo piny owacho